kore ka gitime ga ka koro yiero chiegni. Ok en kamano. En higa ka higa nigi budget mare. Makata chieng' migo ombulu no. Pod ibiro ka ndechni moko pod kore kimuochoga. Koro japiny Kigali seche ma koro iloso ndara kata mana ma koro ikunyo pi ni kunye niwach yiero. It has to dig deep into the mind of japiny ni higa ka higa nigi budget. Nyiso ni gimoko time higa mokwongo inyalo time higa mar ariyo. Gimoko time higa mar ariyo inyalo time higa mar adek. Ok en ga ni iyiero watu wan wadhi yudo ka pesa moro ninda kacha ma wan koro tijwe na juko ni karach losi. No, en gimitimo gi budget. Japiny mawinja adwan mondo ng'e ni gik mang'eny muneno musebedo koywago ni mondo tim to ok timrego. Moko ok ni ok tim niwach jotelo hero. Moko ok timre niwach pesa onge minyalo timego. To pesa ne makosebede kasti timo nade itime. Mane winjo ka iwacho ni higa mokwongo ne waloso ma. Higa mar ariyo ne waloso ma. Higa mar adek ne waloso ma. Koro gimoro winjo ka jopiny nitie jomariek ma understand. To nitie jomariek zaidi ma gin ging'eyo noribe ni donjo ni to gigo te iloso te. Ma in kata anytime ma governor temo yi mondo mi gimoro tim kata ne higa ni kata higa manyien tineno ni koro maybe seche moko governor timo mano mar mondo mi oyud yiero manyien, which is a lie. Wan wang'eyo ni kata mana king'iyo the level of engagement manyalore government kaka Siaya osetimo kod national government mar mondo kata mana partners Tingare Maternity Hospital, Governor James Orengo just linked with the M-Pesa Foundation mobiro motimo donation kanyo mogera very serious hospital makoro dhi konyo newborn babies and maternal mothers. King'iyo kata mana renovations mitimo, so nyiso ni as a vision bearer governor nigi teko mar dhi nyaka to other partners manyalo gombo biro miwa things in terms of donation. Koro ok ni gimoro amora mitimo en pes japiny. Moko biro in terms of donors. Iwinjo. Nitie moko ma bende ng'ato inyalo mna dhi kaka jatelo mogwel kata moyier mar mondo mi dhi wuo gi friendly organization mondo bi okel konyruok ne japiny. Koro japiny nyaka miwa mna gimiluongo ni understanding. Mondo gi understand sana interaction mar japiny gi budget is very necessary. Agombo ni japiny oyud thuolo mar dhiga e public participation, understanding ni budget ni en gang'o, ng'eyo gik minyalo time higa no gi gik mok nyalre higa no, ng'eyo ni budget kosekalre to kawo ndalo maromo nadi mondo ka implementation otimre. Mano katimore tibiro yudo kata ka jatelo wuotho to jatelo bende japiny ng'iyo gi wang' maber. Nolano ka koso ng'eyo ne emineno ka dhano ringo to mondo mi aho chunyu